Mesa mar weche mag ohala en weg kembe mar rego niang e pacho ka oramo ni piny Kenya nikod nyalo mar puro kendo rego niang moromo ponono ni sirikal osiro jopur mag niang. Ka giloso e nyim komiti mar od bura mar senet mochung' ne pur, weg kembe go ne oyango ni ka piny owacho osekedo aching' kod achudhe sekta mar niang, piny Kenya dhi rego niang moromo kendo uso ne nyaka pinje maoko. Riwruok mar jopur mag niang kod moko kuom senators kata kamano kwedo paro mar miyo sirikal mag counties teko mar chiwo lesen mag tich ne kembe mag rego niang mayudore counties maggi. And export. So that means we can even create our own sugar strategic reserves for exports. Why then should there be a role given for the importation of sugar? Why can't we develop our own sugar to a point that we have our own, we have some reserves for it, and we can even export? So there is enough milling capacity. Over-licensing of mills will kill the industry. There is enough capacity to cover Kenya, we don't need to import, and enough to export. The challenge here is